Ndalo manok tok duol mochune kidon ratich oganda KNHCR kaachiel gi mano marango tij obila IPOA. Kwayo mondo mi Ogai mar obila chope nyim komiti mar od bura mochune arita Douglas Kanja nochopo mar chiwo ler ewi ndhiyo kendo lal kod jopiny. Kaka jafwambo marwa Efinya Kidi lero, kuom ji 57 ma gisetimo nonro margi, 22 noyud ka ngima, 29 pok ong'ere ni kanye, ka 6 osewito ngimagi. Kanja pod oramo ni obila ok mi chik ni ondhi ng'ato ang'ata. Nyim komiti od bura, duol mochung' ne rango tije obila pachoka IPOA, kachiel gi mochung' ne ratich oganda KNCHR, nonyiso luoro, ka giwacho ni nitiere kweth obila magichich ni ema osebedo ka ndhiyo kendo lal gi jopiny, ahinya to e kinde ng'anyo mar Gen Z. To koloso e nyim komiti od bura, Ogai mar obila Douglas Kanja otwo dhoge ni obila ok ndhi kata lal gi jopiny, mar ni gitimo mana tijgi. Please don't kidnap anybody. No. Kanja bende ne okochimore tir gi penjo mane openje ewi gimomiyo obila kawo thuolo malach mar mako achije kendo neno ni oganda oyudo ratichgi. Why do you think it has to take us all this long to get culprits? Ne odonjore kendo lero mana weche mag nek mar joma mine mosemedore ahinya e jumbe mokalo. Most of the reported cases of homicide, which are basically either murder or homicide, we have our investigations have been successful up to the rate of about 92%. Those are the records, because we have actually gotten a majority of those who have committed those heinous crimes. And you find in most cases they are related in one way or the other. The complex one was that one for Isri, and we have also gotten the culprit. Kaluwore gi Kanja, ji 47 noyudo hinyruok ahinya, ji 347 noyudo hinyruok, obila makwan gi romo 495 bende noyudo hinyruok, ka jong'anyo 1,552 nomaki kod obila. Komachielo, kuom nonro magisebedo ka gitimo mar jogo mosechwal lipot margi mar lal, ji 22 oseyud kendo ngima, ji 29 pok ong'ere ni kanye, ka ji 6 osewito ngimagi, duto makelo kwan ni nyaka 57. Kanja bende olero ni tendo obila ma pachoka oseketo okenge mabiro konyo tieko ndhiyo kod lal gi oganda. Okengegi oting'o chiwo puonj ne oganda duto e yore ma ginyalo ritore godo e alwora margi, keto kendo tiyo gi pichni mag wang' dede e fwenyo jonjore, kachiel kod kawo okang' mager ne obila mora mora mibiro yud gi ketho mar rocho ratich oganda. The Ministry of Gender, we're working together so that these informations can actually be taken to the community out there. Enhanced intelligence collection. The National Police Service officers have been equipped and trained to collect actionable criminal intelligence to help them preempt cases of kidnapping and abductions. And I would also like to hasten to add that we are also working very, very closely with the National Intelligence Service. Kochopo sani, obila osechwalo e nyim doho achije 4 mitudo gi ndhiyo kendo rocho ratich jandik weche e yor mbui Bruce John, kachiel kod chwalo ne apisas mag okwach kich kes mar Victoria Mumbwa mane onegi kendo ringre mare wit e wang' apaya ma Naivasha kochimo Maimahiu. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Efinya Kidi kuom lipot machal kamano tenore kod weche mag